Nyakora moke jwang mayawre kendo machiegni chino mar opindi nyimon kae gazet kawuono kono no gazet okinyini ma kawuono kae chiewe machal nade kama intiere be iseyudo gazet man machiegni kodi ka intiere Kisumu galwora mare jok mantiere bunge la wananchi kacha usechiewo usechopo kar kacha koso rito chieng' odonji Kisumu koth go koso ichiewo nade kawuono kanyo jok mantiere Ang'awa Street wacho ni kacha gazet useyudo koso podi jok maneno ka nitie Mombasa bunge la wananchi bende usechiewo bunge la wananchi ma Homa Bay kod Migori uchiewo nade okinyi ma kawuono kanya koro mojong wono nu gazet okinyi ni waliek ne lieka mantiere iye ka waledhe aledha ka mondo ibed gi siso mano mara some adhi bedo kaka tai e nonro magazet okinyi ma kawuono tok winjo weche manyien kod nyod Joyce Oduor anyinga Cleophas Oluoch jagisimo kanya kod mokiewo nyaka sango tantiere kae kod Moses Ochieng ma bende jafwambo wadwa kae ma bende wamedo luwo go gazet okinyi ma kawuono Moses oyawre kendo machiegni chiewo nade oyawre nya Cleophas amoso nyikwara bogi kamoro amora ma gintie no yawre kamano weche thoth ahinya kiwacho ni kae wan gi gazet ma Daily Nation kod mae ma The Standard udaranga ne ite mokwongo kanya kuro mo jok mar mondo mong'ane ni gazet ma Daily Nation ka to chal nade mano ka wantiere kode kar ka achiel kachiel mar mondo mi wanone ane ni to iwache nade wachako gi wach mantiere piny kar ka ang'eni malo ka nitie weche moko mopogore opogore ji auchiel ji mano malo kae matin eno miye peke ite mar adek ang'wa yude e yo makare to wacho ni ntiere anyuola mano man gi ji auchiel mowito ngimagi e masira mar apaya motimore Webuye mawe ka ji 15 ne owito ngimagi tok lori moro bende tuomogi kacha nitie weche mamoko bende mabontiere kar kanyo momako kod fwambo mano mar Nation ang'isome iteno mar abich to ka waridore piny kar kanyo kura moke jwang kae mantiere sigana machielo kae madani mondo mi warangi ma bende ntiere ka omiyo peke ite mar ariyo Moses kod mano mar adek mae NTSA nogolo paro mokwongo kama giwacho ni onego bed ni ikete tim kaka imi instant fine iketho ti ichulo mana sano onge dhi mabor kamen ka jiorni mana message gini kacha gi tipo kata magwang' dede kata CCTV mano man gi teko mathoth ahinya Cleophas NTSA osea mabor gi wach mar keto iluongo ni sanity e apayawa madongo gi kinya paro kochakore 2019 mane gigoro BRT nderni madongo dongo mondo oiz traffic to gi jok ma timo njore jok ma temo keto weche mariche apaya seche magi gine lakini ineno ka sasa yama gi temo come up gi ideas magi gine gi magi keto iyo malere nderni wagiti yudo ka jopiny nigi nitie ka ginene gin gi resistant moro ma ok gimiye full acceptance gi dho ngere kore yudo ka ng'eny ji oko welcome gine magentie seni lakini king'iyo pinje mang'eny moseendelea kata maoko mag jo wagunda gi en gima nitie kendo en gima tiyo kendo en gima osekete tim ma aneno kaka piny kaka bombewa madongo dongo gi en gima onego bed ni sani wasechako kete tim makoro en gima koro dhi mbele lakini waneno ka sani nenore ni koro ginyono piny ni nyaka wang' ni gitime koro warite mondo e kaka odhi dhi mano wach mantie kar kanya koro mojwang' itno mar ariyo kod ite mar adek tang'e nitie machielo bende ma kirango iye kacha ite mar abiriyo ang'inene kacha gwandruok moro mosebedo ineno kanyo Dr. Masi Mwangangi ma bende nitiere kar kanyo ka oket tipone en romo mano okelo migawo no mano mar thieth kod jogo mane sekta mano mar somo kata mar puonj TSC kachiel kod riwruoge mag jopuonj ka gitemo rango gwandruok mosebedo shauk ti ne jopuonj mamoko midhiero ma bende pod giluwo en moro ma bende omi pek kar ka kiwacho ni ero dwale bende ite mar abiriyo wacho ni onge pesa molal mago mag SHA mano maromo bilion 50 ka osebedo kata kilieko SHA osebedo en news nyaparo kan mowuok e NHIF to wabire SHA osebedo gi en ga chiedh nadege kon gi koni ma jopuonj gin quite a number karibu 400,000 mag kupetgi koro nenore ni jotendgi gi ok gi mor kaka gisebedo ka giyudo thieth
to inya paro chien kachacha jopuonj ne nigi special insurance cover gi mane en private mane nenore ni ne ok ter gi marach ka gi compare gi SHA. Koro nenore ni ka gi dhie od thiedhe gi yudo thieth nenore ni ok chop ka gi compare gi manche insurance mane gin go mokwongo cha. But all in all, jopuonj gi play gin gi teke e gwengewa kendo e piny ma wantie kendo e yore mang'eny. Koro nego bed migi thieth mowinjore e yo makare mondo gitem konyo nyithindwa. Mano ka gibedo kaka en penjo maduong' mantie kar kacha e iteno wacho ni Duale oromo kod jotelo mago mag Kupet mano odiochieng' manyoro somene ite mar 7 sigana ndi kanyo koda Linet kaachiel koda Kamasi Simiyu kaka machielo kae sigana machielo mantie bathe kanyo wacho ni onge omenda manolal mano ka SHA mano iteno mar 7 nyakura moge jwang' wadano ranga ne ite ma iye kar kae mano mapod kirango anyuola moro mane okalo mapek ahinya iwacho ni gin gikuyo giwito ji 6 e anyuola en mano nyakura moge jwang' somane kacha iteno mano mar 3 iwacho ni Scene from Hell wacho ni track order that claimed 15 lives in Webuye mano mantiere kar kacha nyakura moge jwang' ka piny kar kae nitie sigana moro ma mano iteno mar 3 house team okay sale of government shares in Safaricom Edwin Mutayo ndike kar kae ka koro sani iwacho ni od bura bende koro mano komiti mag od bura koro puodho uso mago mag shares kata pok mago ma sirkal ntiere godo e kambi tudruok mano ma Safaricom kiwacho ni kae bende ntiere singo mochiw gi kambino mano mara Vodacom ma bende koro medo stake mare kata shares magi kambi mano itino mar 3 nyakura moge jwang' kaka magintie achiel kachiel kirango ite mar 4 kae ma koro nitie sigana machielo mar siasa ma bende ne warango kendo wamedo pod luwe kar kae nyoro ne ntiere komiti mano mosebedo kacha kaluwo ka iketo e tim nyakura moge jwang' ka giketo e tim NADCO report wani 10 points agenda ne girado kendo kanyo nti moko mano wach ni ero 2 billion en pesa moseket piny ahinya mag neno ni jogo mokalo liet mag siasa kendo hinyruok mikelo kod obila oyudo chudo makamago ma en wach mosebedo kacha kidhira achiel kuom weche mantiere NADCO report kacha Cleophas en gima ber ne jowa manoyudo hinyruok bang' yiero joma oyudo hinyruok e ng'anyo ma yiero mar 2022 pesa ni wan gi geno ni odhi konyo joma oyudo jogi manolal joma noyudo lal e ohala joma nowito jogi but ka wadhi mbele komiti aila gi pinywa ka osetem kiketogi kendo seche moko iyudo ni pesa ma kama oketi lakini oko benefit the right people mane oyudo lal ni koro wa hope ni this 2 billion moket ne jowa manoyudo lal e ng'anyo matok yiero mar 2022 dhi chopo kendo okel lokruok e ngima gedo family no dong nyithindo moko ne dhi sikul joko nowito ohala gi weche mang'eny notimore ma ok wanya donje sani koro ineno ka 10 points agenda gi this was ma wanya wacho ni gima ne duong' ahinya mane joma noyudo lal gi ka ginya duoknegi ngimagi kama ne nitie koro mondo giyud kaka ginyalo dhi gi ngimagi mbele mondo jore gi odhi kaka ne nitie kamano bende kiwache kar kanyo ni en okang' moro ma okaw ok ni mar duoko ngima to ngima koselal jogo mowe chien bende dong' kacha koda paro mago ma opogore nyakura moge jwang' mane somo iye kar kanyo kodhi nyime waranga ne ite machielo kanyo nyakura moge jwang' ite mar 10 kanyo mantiere wacho ni how rogue developers contributed to flooding mano midhiero mar koth ma bende nokelo lal mangima miwacho ni nyaka sani oseidho nyaka 49 kantiere anyuola ma oyaw 2600 ma bende sani odong' kaonge kod miechegi kama gintiere mokwongo iwacho ni nitiere illegal dumping machielo kaluwo ni blocked rivers unchecked construction ma koro kamoloko kuonde ma oula onego bed ni kale okelo kamoro mabedo kacha ka en ma wito ngima kata manya bedo kacha ni okelo midhiero ne oganda mathoth ahinya en koth mane one ka chieng' tich abich mokalo Cleophas waseyudo lal
jo noyudo lal kendo en wach malit ahinya ni ji 49 owito ngimagi to ji 2,600 be koro obedo disrupted mag ngimagi ok nyal dhi mbele kaka nitie. Lakini nitie penjo monego wapenjre kaka bombe madongo dongo gi ni bende nitie warning mane jo meteorological ogolonwa ni koth dhi chwe. To kane nitie warning gi ang'o mane joma responsible e weche mag keto chenro makare otimo. Koro onego bed ni kama koro warning osegol mowach ni nikech anya paro ute mag fwambo gi days weeks moko kane pok koth ochako chwe ne gi keto warning mag nyisowa ni koth dhi chwe koro ikruok onego tim. Koro nonego ket gik moko ma e yo makare, drainage olosi, gine molo block rivers ogol maber mondo wane ni ka koth ochwe to pi yudo yo moluwo. Encroachment osebedo e bombe wa madongo dongo kendo en gima dho kisungu wacho ni it hard not to crack ne sirikal. Koro it's high time mondo county government to come up with policies kapok ng'ato chako gero nikech oula ni ineno ni wageng'o yo kuma gine pige onego lu. It's high time makoro county oket policies maber maka ng'ato pok ochako gedo kata ka ng'ato encroach to iyudo kaka igine mondo miyo pi olu yore kaka nature dwaro. Mano kantie kar kanya koro Ojwang soma ne biro kod ng'eyo weche mag oula kod mathoth mabendo bedo kae ka wamedo mana luoni mano ka wantiere iye kae nitiere sigana mantiere ite mar 20 ang'erange kawuono historia today in history mana mondo ing'e kaono tarik 11 dwe mar adek e higa mar 2018 jatend piny Kenya mar ariyo mosenindo Daniel Toroitich arap Moi ne otere pinyno mar Israel for medical check-up mano kaluwore kod midhiero manoyudo e chonge. Notere osuptal moro mayudore Tel Aviv. Mano wach manochiw kata kod jogo mane gin kode machiegni. Mano laktar mare Dr. Silverstein David kachal koda ka wuode mane en senator ma Baringo Gideon Moi bang'e noduogo kacha bende owito ngimane higni machuok tok mano. Ite mar 19 nyakoro Ojwang tiere machinglo mantiere kanyo adani nyakoro Ojwang miyane gimoneno paro mane maen go kata onene yo machal nade mano ite mar 19 koni kacha ni the grass is greener here kanyo nitiere gino ma lielo lum yacho ni lum kanyo lum winjo mamit mano ka nitiere kanyo komachielo konjo chalo kwa moto to lum oluomore mose acha kodi monde mondo mi kono ka ninto inene yo machal nade siponi ne gilon mo kata mondo ikni UDA to kata nitie lum mang'eny to chal ka gimigolo lumbe moko madiponi medo dongo. King'iyo lum makoni ni to en lum maler miwacho ni en lum mopie maber kabisa. To nitie jang'eto be ng'ade ka mondo opimre maber iketo e weche inoda. Kaso king'iyo lum makoni lum jo Azimio ni to en chal ka gima lum odong' achiel neno oseng'ade makoro lum odong' achiel ma pod ti. To king'iyo jang'eto makoni ni temo ng'iyo koni ni to be nitie lum moro modong' koni mondo odhi ong'adi. Koro king'iye matut kineno pichano matut to ibiro neno gima wacho Cleophas. Kamano nyakoro Ojwang mbele kono ne paro mentie kar kacha piny kar kanyo neno gimoro ni Kenya pipeline begins a new era mantiere kar kae the standard me pek wada nene Kenya koro Ojwang mwana mondo mwana gima the standard wacho kar ka kama bende gilose iwacho ni pipeline the truth gindeko kanyo sigana momi peke ite mar 4 awane mana ite mokwongo ka to bang'e ng'eni Joyce Oduora ng'amiyo thuolo madonjo ka dakika 7 mabiro madhibiro korango godo gazet mar the standard ka iwacho ni ero Kenya nochiwo thuolo mokwongo mar mondo mi jo Kenya onyiew shares kata pok magi e kambi mano mar mo mapacho ka Kenya Pipeline Company e thuolo manochiwo mokwongo mane wacho ni initial public offer kata IPO no mabende jo standard kaluwore kod paro mogol kar kae Museveni jatend piny Uganda mano kirango Uganda National Oil Company oyudo atamalo 20.5 mano mar stake mar
Kenya pipeline. Tiende nang'o en gimoro mosekelo ga ng'ikruok kata paro mopogore opogore kaka piny Uganda bende golo mo kawuok adho wath mano ma Indian Ocean machop nyaka e pinygi. Sani ero gin jogo ma koro dhi yudo thuolo mano mar bedo kacha kod kombe ariyo e board mano matayo KPC, kendo bende gidhi bedo gi veto power mano appointment mano mar jatatije kata chief executive officer mano kachiel kod karango tariffs mago mag pipeline mano ma pacho kae chiwo thuolo ma kamae ne piny Uganda. Tiende nang'o nikech piny kar Kenya koro mojo ka podi nene atamalo go kata atamalo mag shares kama kaka gichal. Piny Uganda, piny Kenya, government of Kenya mane kama entiere ni kod atamalo mayo 35 kato riwruoge mamoko mantiere piny Kenya ka Kenyan institutions ni kata kod atamalo mayo 40. Uganda National Oil Company nitie kar kanyo kod atamalo 20.5 kaka machielo no kata Kenyan Retail nitie piny mar atamalo 5, nitiere Oil Marketing Farms mabende ni piny ahinya, nitiere KPC employees ma jotich matiyo kacha, foreign investors bende nitie kar ka. Gino yawne Uganda jo Kenya mathoth ahinya kama gintiere to ero chaka gima piny Uganda bende oyudo nyiepo margi maber ahinya. Gini sekta mar teko en gimo chuna en iluongo ni backbone mar piny. To koro kwa neno Uganda is gidho ngere wacho ni landlocked country. Mondo mi giyud mafuta gi kata energy mondo chop pinygi, loro nyaka girely gi jirende gi ma wan achiel kuomgi. Koro nukta 20 share magi kaoni wang'go wapenjere kaka jopiny ni ere kako dhi impact ngima jopiny ma jopiny ma kawaida to gi nukta 21 ma Uganda kaoni ere kaka gidhi tiyo kode nikech ing'eni Cleophas sekta mar energy en gima sirikal okete maino kendo giginego sana mondo en gima drive uchumi mondo dhi mbele. Koro ka Uganda kao 20 atamalo 21 ere kako dhi impactwa, wadhi kelonwa ber koso dhi kelonwa rach, mane gima onego warangi koro e penjo maduong' ahinya mantie kar Kenya koro mo jonko wuok ite mokong kadhi some ne ite mar 4 mar mondo ibeda ne kod ng'eyo ni kanyo to chal nade, ni mar ite mar 2 Kenya koro mo jwang weche mag oula pod ntiere kar kanyo ka piny kacha nitiere anyuola ma pod manyo resruok koro mo jwang itemo many jogo molal, jogo mapiyo inyo kuonde mopogore opogore. Picha mantiere kae en mar Kobala sublocation mayudore Homa Bay County kama anyuola mohewo 300 bende okalo e midhiero ahinya. Mano wanyaranga ne piny mar ite ne mar 2 nyakoro mo jwang mago gigo matimore alwora, kendo iwacho ni chiemb kony e gwenge mopogore opogore bende koro ichiwo yani mar gin anyuola mathoth mano mantie piny kar ka warida piny nitie ka wacho ni hundreds of more families displaced and farms destroyed. Mano mantiere piny kar Kenya koro mo jwang kinene maga anyuola mantiere sublocation no mano ma Kobala to ka giyudore kar kacha anyuola gi romo 593 mano kama gintiere kacha ka itemo mana golgi kendo tergi evacuation centers mano mantie kacha alwora ma Osodo kod Chuowe mago villages makamaga kirango ni koro gintiere kanye. Nitie maka modhi Osodo primary school, nitie modhi Osodo Nyadho SDA Church, nitie mamoko bende e kanise mamoko 3 mago mantiere alwora no mano ma Osodo mano tok Miriu, aora ma Miriu bende koro no yiecho genge. Nitie mamoko bende matimore alwora mano ma county ma Kericho kod gwenge mamoko ahinya magi pontiere chiemb kony kod nede mag geng'o suna mondo tuo mar malaria bende kik landre. Gino ma imiyo pek ahinya kod jotelo mago mag loch nanga kalure kod sigana ne mondik na kae kod James Omoro kod Niko Tanui ma bende bedo kaka iluwe ahinya machiegni. Moses Cleophas oula osekelo lal mang'eny ne familia sana Homa Bay kama be aluongo ni mane gweng. Koro onego seche ma wach makamo otimore nikech en gima wasebedo ka waneno year in year out.
jotendwa kaka county onego come up with the madongere lungo ni measures maka oula kama otimo nikech miriu has been there kendo ineno ka sama gini otimore to familia yudo lal mathoth jomoko wito ngimagi mwandu lal kendo yudo ka koro ngimagi ok dhi mbele kaka nyocha timore koro onego sirikal maduong' to gi sirikal mar county ka gigo otimore sama koro otimore ni to gi combine effort mondo gi ensure nikech ngima koselal to lal ok nyal duoge gi ensure kapok ochopo kama koro jopiny wite ngimagi gitime ang'o mondo gires jopiny kik chop kama koro onge kaka ginyalo timo weche makamagi kamano mano wach mabende nitie kanyo mabende kirange nyakuro mojwang' omiye pek kar kacha e ite mar adek kanyo kuro mojwang' kanyo kisome ikoni kacha ni at a glance fine gi chal nade 10,000 ne jok mokalo speed limit kod 16 to 20 km per hour nitie kar kacha ichulo siling 10,000 jogo mawuothe pavement mano kama pedestrian onego bed ni wuothe kata kama jawuoth onego bed ni nyono in gi fai monego bed ni ichulo kanyo gi kanyo mago driving on pavement or a pedestrian walkway mano mi kacha omenda maromo ichulo fai maromo 5,000 nitie machielo mapod ntiere kar kacha iwacho ni kikoso obstruction mano bende siling 10,000 3,000 ne jogo modagi keto life saver nyamburko mari okethre to kiketo kacha warning ni ero nyamburko ni ochung' ka okosudi manyi achelo minyatime ndara kanyo kata ibi mos kinge maben nyamburko ni oksudi imany ka minyarenge en moro mabende ni walose kacha Moses mabiro bedo kanyo ka irange to machielo mag surveillance bende aro walose mar KRA ni KRA okelo body cameras ne custom officers wacho ni achiel kuom yorego mag duoko piny ahinya lal mago mag omenda kata duoko piny kuo manyabedo ni ntiere machielo bende en mar nyiso iwacho ni transparency kachiel koda accountability e gigi duto kama gintie kachiel koda kaka ibedo ng'ama nyiso lony mar tich en wach mochiw kar kae Moses. Ka wachako gi wach mar motorist ni Cleophas kineno omenda moket kae ni ok en omenda mathin en 10,000 5,000 3,000 wasebedo wang'eyo ist mar weg nyamburko to gi obila e ndara koro gima koro jopiny okete wang'i ng'iyo ni to obila dhi wuok mondo koro omi wang' dede ni otim tich koso pod gidhi keto interference moro e seche ma koro fines gi omedo fine nikech gini it's digitized ma there's no human error interaction mar ginene gi fines gi koro waketo wang'o mondo wang'i kaka jopiny godweg nyamburko dhi chulo fine ni to gi transparency onego NTSA o come up gi kaki chule ma ok obila ochako donje kendo aparo ni mano dhi kelo konyruok kendo dhi miyo nderni wobed gi disciplined kamera gi achiel gi kendo gine KRA ka wasebedo gi choko osuru nyaparo wik mokalo jatend migawo mar omenda John Mbadi wacho ni pesa michoko to gi malal gine ni kamera ni nyalo keto nyaduoko piny pesa miyudo to gi pesa malal koro wang'eyo kaketo wang'wa ni kare ka kamera ni nyalo keto jogwa ma waketo wamiyo thuolo mag choko ushuru gi dhi keto pesa gi okel tich maber moket gi mondo gitim to kare en gima ber monego ket mondo gine otim tije kamano nyakuro mojwang' mano mantiere kar kanyo ang'ire thuolo mag somo ite maiye kar kanyo mar weche mag pipeline ite mar 4 nitie machielo ka wacho ni Sheldon looms over minority leader position mano wach mantiere kar kanyo ni ero en ng'ama onego bed ni make omiye pek ite mar 5 nyakuro mojwang' isom gazet mar The Standard kod Daily Nation 10-point agenda omake ite mar 9 mano gazet mar The Standard kae weche mag masira ma otimore e buye ite mar 10 kanyo ibedane kod ng'eyo iwacho ni ero in memory of flood victims en ang'o monego bed ni timre flag chaneno ka nitiere nus kose nitiere kanyo to nitiere EP nyakuro mojwang' mane machinglo mantiere ite mar 10 kod 2 Moses mane makilo e giko mar weche manyien ahinya gik mathoth timre ahinya kawuono ponono gino ma ineno ka gima dhi bede kae miyo pek ahinya odiochieng' ma kawuono sama
inono weche gi kata sama weche bende nitiere oko mabedo ka iluwo gi mabedo ka timore kawuono gi wach mari mogik. Wagone waketo jopiny nikech koth pod waneno ka pod nitie gwengewa mopogore koro wanema nyisogi ni gibed alert, gibed okichore kik masira ni nyok kendo. Erokamano ahinya Moses Ochieng, jafwambo wadwa e kambi mar Oro Media Services kae ka warango kendo wanono gazet okinyi ma kawuono da welo Joyce Oduor welo osedonjo kar ka irarango chal mar piny Kenya tanya kirango winjruok mar ODM kod UDA ni uchopo kama chal nade 10 point agenda chanyoro no chiw report welo osedonjo kar kae Joyce Oduor osaikore yo makare twak chakre sani saa 1 nyaka rom kata saa 2 gi nus kanya mangelo gi giko machenro wana waradi chieng' machielo kanya sayo miyo wateko kod ngima mar bedo kar kana kero ni chenro mar gazet kawuono nyinga Cleophas Oluoch jagi sumo kanya kwar mukeo nyaka chisango orit masani.